na kazi. Jatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalwa oyango ni yiero adundo mochan pachoka dwe mar 11 higani ema gidhi tiyogo e yiero jal mabiro fwadho bendera mar riwruok margi e yiero ma 2027 koloso e kinde alama e gwengego ma Kwisero e kaunti ma Kakamega. Wamalwa bende oseyo jokanyo mag ODM kuom rido ngimane josiasa ma Kisa East Isaiah Ayaya manyocha otamore otiko mar ODM koyango ni odhi laro komno kod otiko mar DAPK e yiero adundo madwe mar 11 higani. Watano wa urais na tuko na by elections huko Kilifi, huko Banisa, kule Mbere, lakini macho yote yako hapa Western. Na tutaangalia, tunajiuliza kwa hawa watano, Wamalwa akiwemo, Kalonzo, tukiwa na Rigiji, Karua, Matiang'i, wanaangalia ni yupi anaweza shinda huyu Kasongo. By election hii ni kama mtihani wa mock. Wanaangalia DAP inaweza deliver Kisa East, wanaweza kudeliver kule Mumias, kule